omenda maromo shillings million ariyo odiochieng' kodiochieng' e chenro mag go chapa e komenda mokalo. Lipono bende lero ni sirikal ne otiyo arietha kod omenda jopiny ka pis jatend piny Kenya ne otiyo kod omenda maromo shillings bilion 1 kuom jong'ad ne rieko. Manyaka sani kwan giromo 20 ma bende konyo jatend piny Kenya William Ruto e ng'ado rieko e chenro mopogore opogore. Lipono bende yango ni jatend piny Kenya William Ruto e komenda magana 224 gana 225 nitiere kaka omenda mathoth ni itiyo godo ma ok nyal luw ndachgi e yo makare ma gino mabende nokelo ng'anyo mapek manota kod rowere mag Gen Zs higa mokalo. 2023 is the year we decided to stop wastage and extravagance, instead opting to live within our means. We decided to cut expenditure by up to 400 billion shillings so as to reduce our borrowing. We decided to enhance our tax revenues by Kenya shillings 600 billion to fund our programs and development so as to safeguard our sovereignty and independence. Manodo jatend piny Kenya William Ruto kane loso ewi moko kuom okenge mane sirikande okawo kata doko ni report makamaendi biro e kinde mabende oganda jo Kenya pod kod penjo mathoth maloyo duoko gimomiyo pod itiyo kod omenda magi e yo ma ok nyal luw ndachgi kata doko ni nitiere pek e sectors mopogore opogore manok moting'o kod kamano mar somo, sekta mar thieth e kind mamoko. Kaluwore kod lipodno mar jaga budget Margaret Nyakango. Komachielo en ni lieta ewi paro mar thicho oko Governor mar County ma Nairobi Arthur Johnson Sakaja nyo koro dok piny dakika mogik bang' kanyo MCS e od bura mar County ma Nairobi nyori kosechoko sei maromo 80 mabende nye giramo ne kochopo tiario juma manyien to paro makamano ne gidhi chopedho e nyim od bura mar County ma Nairobi mar mondo mi githich oko Governor Johnson Sakaja. Kata kamano Sakaja nyo yudo fungruok daka mogik bang' romo mabende nyo kelo kanyakla ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kod MCS mag ODM, duond bura mar Jubilee kod Wiper. Kakumachielo jatend piny Kenya William Ruto bende nyo chuoyo kom e romo manyo bende oyuore kod MCS mag duond bura mar UDA e County Assembly ma Nairobi. Roma bende nyo bagi e kar jot mare bure Nairobi kaendi. Walter Nyambaga odiochieng' manyoro nyo luonwa romo ariyogi kendo ne oikonwa report maket kodma. Kaka ndiga fungore ne jawuoth MCS ma Nairobi ofung dwachgi mar thicho oko Governor Johnson Sakaja e bura mane okelo kanyakla jokanyo mag duond bura mar ODM, Jubilee to kod Wiper Party. E bura mane ochwe kom kod ogai mar ODM Raila Odinga, MCS ogike winjruok mar wito oko thicho Johnson Sakaja e APC. Kwa kauli moja tumekubaliana kwamba impeachment iahirishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana governor endelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya. Toginang'o madebede ni malingling mane oreso Johnson Sakaja e lwet MCS. E yor fombo marwa, e twak paro gai mar ODM Raila Odinga kod MCS, onego liet mane medo idho, e kendo chiwo thuolo ne MCS mondo ng'og oko mane nie chunygi. E kendo bang' MCS wacho makor ka korgi, e Governor Sakaja onlero gik mose kelo liet monywando weche mag basaris. Sakaja opedho kako sepogo menda mag basaris, kotelo ni e komenda mar 2022, 2023 ne okayo ne wards duto maromo shillings million 715, 1811 gi 692. Te e komenda melo 2023, 2024 ne okayo omenda maromo million 925, 1683, 948. Ke komenda mar 2024, 2025 to sekayo maromo million 889, 1093, 648. MCS wamelia mambo ya ward zao, vile development inafaa kuwa kwa ward, mambo ya bursaries. Kiongozi wetu bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuweza kukutanisha ma MCS wote wa Azimio, na wote wameongea kwa kauli moja na wamekubaliana. Hakuna mtu ameweza kulazimishwa kutoa hiyo uamuzi, ama kuna wale wamelazimishwa kuambiwa si leo. Wamepewa
nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kutoa malalamiko yao, na pia governor ametoa malalamiko yake, na vile vile akaomba msamaha kwa wale MCAs wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi moja yale marekebisho yao yamefanywa, na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Sakaja ojiwo mondo los aput moro mabiro tudre kod ward kendo rango kama chenro mag dongruok okwame mondo dhi nyime. Pia governor mwenyewe ameona makosa yake na amekubali, na wale MCA pia wameona makosa yao wamekubali. Kwa hivyo watatimu pamoja na speaker pia wa bunge lao la assembly. MCA makilelesha Robert Alai mose bedo kaka wi otele wach thicho oko Sakaja onenore ka gima obedo wendo minyalo mikwe jembe e kinde mane romo dhi nyime. Bang' tieko rekod jo ODM kod Langi ne en thuolo mabende mar jatend piny William Ruto ochwe kom kod MCS mago mag UDA e kar jot mar jatend piny e kendo kweyo lietno oyangore ni winjruok obede kendo chiwo thuolo ne Governor Johnson Sakaja mondo dhi nyime kod tich bang' lalruok e bura mane ochwe kom kod jatend piny William Ruto. Walter Nyambaga, Nairobi. E kinde ni mabende jopuonjre nitiere skul ne tamo gik mara adek. Thoth sikunde ni kama tek e tayo chenro mag somo ni mar nyaka sani pod ok giyudo omenda masiro somb jopuonjre kuom kuom sirikal mamalo, kata doko ni sirikal nyocha ne osesingo ni omenda makamano ne owinjore bed ni osechopo ne sikunde. Osigo makoro odong' e wi jopuonj madongo mag sikunde ni mar chik bende otwe lwetgi ma ok ginyal oro pacho jopuonjre ne fees. Sifros Okinda miyo walwer mathoth otendore koda pek masani jopuonj kaachiel koda sikunde kaloe. Ma en juma mar ariyo nyaka ne skunde ye pinde tam mar adek. Nyaka sani sirikal maduong' pok ooro omenda mag siro somo ne skunde ma pacho ka, gima koro keto tend skunde kama tek. Most of the schools have got problems, all the way from primary to senior schools. Many principals actually are calling this office because they are living in fear. They cannot address the matter openly. They are asking, how do you expect schools to run with zero capitation and no fees? E kaunti ma Machakos skunde mayo 400 wachore ni chenro magi koro chung kalore ni agulu magi otuo kata bedo ni tam mar adek chuok to ni kod chenro mathoth. We are supposed to inaugurate boards of management in our schools. In fact, both primary schools and secondary schools. This is supposed to happen for Thursday and Friday. But so many principals who are members of CUPET have been calling me, telling me it will be very difficult. We have examination and the learners are preparing to sit for the exams, especially science learners. These science learners require equipment, apparatus, but the schools have not been given money. Tendo rok ma jopuonj koro dwaro mondo sirikal oru chenro mar oro omenda ne skunde kalore ni wego rako mako jopuonj mafuanda. These suppliers are not being paid and they are on the necks of the principals. Some of the principals, in fact, they better resign for these positions rather than being harassed by the suppliers. Tend skunde lero ni lwetgi bende otwe kod chik matamo giriembo jopuonjre dok pacho ne fees. Achiedh nade mamoko mokwako skunde ni gope mathoth osechokore kalore ni sirikal inyoro omenda makidam gima miyo gope biwore kod yiene jopuonjre ka obokgi mag somo tok tieko skul kata ka gin gi gope. Every year, areas are there. The government is not paying full. They are just talking about 50%, 30%, 20%, but they are not fulfilling that order. They are just paying some peanuts out of it. So we are asking the government to make sure, even before sending the capitation for this term, let them also clear the areas that have been there. Once the parents hear that kind of directive, they don't pay a single penny. They just go to schools and demand the certificates of their children to be released without a single penny. It's a serious challenge to our schools. Jatend migawo mar omenda John Mbadi nosingo ni omenda mag somo nonego chopie skul juma mokwongo mar yepo gima nyaka kawuono pok ochopo kare. Ne nyakalondo mar Ramogi, nyinga Simfros Okinda. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. E weche mamoko mabene mulo mago mag somo en sikunde maromo 17 kaunti ma Migori geno ni biro yudo gige somo mopogore mabende biro siro chenro mag somo ma itimo e laboratories. Ma en ler mano chiwo kod Gloria Nanjala mabende na pisa mowuok e migawono mar somo ma otenore kod chenro mopogore masiro weche mag somo chutho to lony manyasani mabende odiochieng' manyoro skul ma Anjego Junior Secondary nyoyudo gige laboratories mabiro siro somb jopuonjre
chutho kotenore kod somo mag science ka achiel kod kwano. Nyoloso eyo maket kod mam. We target to supply to over 300 schools and more, but to ensure that STEM is fully embraced from junior to senior school. So far we are doing around 17 schools. Our biggest mandate is to try and fill in the gap of STEM in JSS schools. So today we are here in Anjego Primary School to deliver a mobile laboratory, which is just among the few items that SEPO deals with. So this is just an initiative under the Ministry of Education to ensure that students are now embracing STEM education. Najala beneno lero ni gidwaro neno ni jopuonjre mathoth omako motegno somo mar science kwano mondo mi gibede kod lony kaluwore kod kits lony masani nitiere e paw somo kata tiegruok ni mare kinde mabiro nyime weche mag tiegruok biro bedo kotenore ahinya kod lony manyasani kendo somo mar science kod kwano biro bedo ka imiyo pek. School Equipment Production Unit has just come up to encourage students, more so girls, for this initiative under Eco Network Africa, to encourage them and make them understand that STEM is not hard. It is only but to nurture the habit of innovation and creativity from childhood to the adulthood. Yakuna magajwan kakurati kuchi manyen manakelo ni magithundu weche go kaketo gi machuok. Report mar jaga budget yango ni apis jatend piny Kenya ne otiyo kod omenda maromo shillings million 2 odiochieng' kodiochieng' e chenro mag goyo chapa e komenda mokalo. Ka komachielo, Governor Johnson Sakaja koro yudo fungruok bang' paro mar thich oko apis nyokoro wit oko kod MCS e County Assembly ma Nairobi e dakika mogik. Kod thoth sikunde ni kama teke pacho kaendi eta chenro mag somo ni mar nyaka sani podo ka giyudo menda masiro somb jopuonjre kuom sirikal mamalo. Sadeki wang'e watudre kendo ne weche manyien e yono madimba ka thoth gigin mago motuch kuke kor gwenge sari wang'e weche manyien machuok bang' nyire machuok kende wadonje paw tuke. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali. Kando nadai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki 2. Mimi ni government lakini kimeniramba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Weche tuke e Radio Ramogi. Kamarabara minti nyakoro magajwang machigini kende paw tuke nyinga Collins Okaka. Kocha mar tim mar adhula mar Harambee Stars Benny McCarthy emowal kaka kocha mang'ula dwe mar aboro mano kaluwore kod jofwambo mag weche tuke pacho kaendi kokalo riwruok margi mar S-Jack. McCarthy japuonj maber mogik e tugo dwe mar aboro kaluwore kod S-Jack ka bende ma mich mabiro ka en mich mabende no se yud kod kocha ma wuoke pinye maoko kumoting'o kod ka Carlos Katiwa mar Kabras Sugar dwe mara ang'wen higani ka achiel kod Etienne Ndai Ragije mar Kenya Police mawuok e pinye Burundi. McCarthy gi thuolo masani igeno ni biro tayo timno mar Harambee Stars e tugo mar manyo tiko mar tuke mag World Cup ka tich abich jumani obiro telo ne Harambee Stars ka ma Kenya biro rakore kod timno mar Gambia mabende nyose mole pacho kaendi. Nyalo paro ni Harambee Stars nyocha no tim maber ahinya e tukego mag CHAN mabende no bagi pacho kaendi piny Uganda kod Tanzania ka notelgi kod kocha Benny McCarthy kama ne gichopo e tielo mara
quarter finals magiko gi nothulgi oko kod timno mar Madagascar. First of all, I would just like to thank the sponsors, President, Vice President, and everyone involved in this event. I think for coaches and players, it's a team sport, but it's always very important and it's always an honor, a great honor to be nominated by the public for the individual work that you do in a team sport. So I'm very honored and very privileged to receive this award. James Waindi en jatend riwruogno mar jondiko mag tuke pacho kaendi SJAC noloso kama indi tok mich ma kamano mane Benny McCarthy oyudo. It's a great honor today to be here to award Coach Benny McCarthy. It's a big cause because reaching the quarters of CHAN was a very big feat. This was the first time we were making a debut and we managed to reach the last 8. If it was not for the referee, I think maybe we could have reached the finals. Who knows? Could have even won it. It's a big feat and I will also want to thank the panel for nominating McCarthy. I know it was not a very easy job. Kakumachielo tim mar adhula mar Gambia osemole pacho kaendi ne tugo kidgi koda Harambee Stars tich abich jumani e tugo mabende en mano mar manyo tiko mar donjo e tuke mag World Cup FIFA 2026. Timno mar Zambia mabende itayo kod kocha machon mar Gor Mahia Jonathan McKinstry nyomole pacho kaendi ka bende McKinstry okoni ong'eyo ni tugo kidgi kod Harambee Stars biro bedo mano matek kaluwore kod duoko mar bende ne giyudo tielo mokwongo mar gonde 3-3. Kata kamano koni yawuote oikore mar rakore kod Harambee Stars embele johera magi Kasarani Teacher Beach. Yeah, look, it's always nice to come back, but ultimately we're here for business. You know, for me, we can enjoy it afterwards. The aim is to try and collect 3 points. We know that's not going to be easy because we expect there to be a very sort of hostile environment. The Kenyan supporters will come out in their tens of thousands to support the Harambee Stars. We've seen that through the CHAN tournament. You know, very well supported games here at Kasarani. Obviously, Kasarani holds lots of good memories for me. Captain mar team no mar Gambia ne oloso kama indi kotenre kod tugo na magidhero rakore kod Harambee Stars cheng Teacher Beach. It's feeling good to be in Kenya, although I've never been here, but I like the environment and we are here to win the game. Although it's going to be a difficult one because they have the home advantage and they are playing in their ground. It's not going to be an easy game though, but we are here to win the game as they also want to win the game. Team mar Harambee Stars biro rakore kod Gambia Teacher Beach ka bange Tich Ariyo juma manyien gibiro rakore kod team no mar Seychelles kanyaka sani Harambee Stars ng'wela rotiko maga World Cup FIFA 2026 nyaka sani gichunge thuolo mar 4 e group F ka group no mar F Gabon motelo e kod points apar kod abich kilwe kanyo kod Burundi man kod points apar. Kenya ni thuolo mar 4 kod points 6. Gambia ni kod points ng'wen thuolo mar 5 ka Seychelles ema oyua goro kanyaka sani podoka giyudo point kata chiel. Giko weche tuke nyaka chop saa 7 kedo gida 15 e pau tuke oriti masani nyinga Collins Okaka. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Be imanyo mabati ma otegno e nengo moyweyo? Kidani Mabati e duoko mari. Kochakore Kidani Prime, Corrugated, Tile nyaka Box Profile. Yuatole namba mar 0709 118 300 kawuono. Kidani Mabati, boresha mjengo, boresha maisha. Parane, milion 3 mago endini mag M-Pesa. Mano nyiso ni inyalo timo chenro mora mar M-Pesa ka mora kendo customers magi nyalo chuli gi M-Pesa kokale pochi la biashara. Safaricom, popote ulipo. Isani nyaka bani donjo thuru. Ye gibiro moro konyo banu magima. Madanjo msoma ya majo mara morchut. Uchopo usiku ajosi makawilo chakorumba. Matini maka yuayo chakomos. Kadini kikarinda nyakarungu.
Gini gigire nyamine laki Jeni kode Musa budho pek Otingo jamara Naronga giga chuma budho kwe Mos na joni Narongo keko dongo semelango Pili namonge budho wai budho ben mako witi Okumoke gochuo dongo chalo budho mami siepna Matin bonagi masuja Nipenya pechur ginyingu Mos jako nyango nyadudo nyapinyo buoyo Jemoko budawa Alufe mano yudo kalokwano Ikwano gi machine Jokwan computer neni kanyo Edwino mini miso somo mathof Ameri nyago kinyo somo kwan Kagini kwado kwa jana kach Samara koda kondo kwano pek Jopinye wanyiswe Yama jomaro timonot Toki gisungre Kata kamodake odokwe Yawatima jomara Mazudogero mwande lwetgi Togini ungwana Malayo pinye kei marwa Pinyo kwegi ungwana Mocheo nyaka marwa tanzu Roto medundalo ni chayo jiwonge godo Tewuothu watieko Aduogo yoshirati kabwana Akondo jokelowa Maringo gi usiku koda mudo Yawa mamusomo fayonwa Obeto mino tieno kowa Kagini giga chuma wuoth ber Opepo mako dembo kowa Kienje jokowa Chapuonyo mamungwana neni kanyo Ochopo shirati Orwakwa kiti moto wach pek Otura jorwakowa Adek makandiego kodo simango Ramogi Radio. Tilis gawago jojo north marabudho wuodgi Wan kiti moto kapwana ber pinyo mbogo Keuso magi manjise ni budho ber apaka inya Yabe moro naneno tong'eyo tago pando no nyinge Ramogi Radio. Tinda wuotho gi minga Tanzania gi Kenya to Uganda tiko tatata Agunga chur gi gita kama kayudi yoro tonglo
kenda wuotho gi tielo kama kayudi yoro tonglo Iwinjo Ramogi kama kayudi yoro tonglo Bagunga we zaidi kama kayudi yoro tonglo Iya merka wachope kama kayudi yoro tonglo Ulaya wote matiekwe kama kayudi yoro tonglo Anyoso gilori magunga tinda wuotho gi minga Tanzania gi Kenya to Uganda tikota tata Magunga chur gi gita kama kayudi yoro tonglo Kenda wuotho gi tielo kama kayudi yoro tonglo Aruyo pingi rumba kama kayudi yoro tonglo Magunga we saidi kama kayudi yoro tonglo Iya meka wachope kama kayudi yoro tonglo Ulaya wote machope kama kayudi yoro tonglo Bunde kama kayudi yoro tonglo Nomoko dore gi siasa kama kayudi yoro tonglo Nyiwa wuto usiku kama kayudi yoro tonglo Dogeche ringo usiku kama kayudi yoro tonglo Yulupo ringo gi yelam kama kayudi yoro tonglo Tawachiti yogi koyo kama kayudi yoro tonglo Yabunde turgo sigo kama kayudi yoro tonglo Yagware tiyo gi ngufu kama kayudi yoro tonglo En mana yoro tonglo sachiel gi 29 mar okinyi masani e Nyakalondo mari Ramogi FM kar chunje luo mana ngisi ni chenro mabede ber kodi ahinya en wach mar pidho yien kata pith mar yien ma wasebedo kwa jiwo ka pile kochakore nyora sebedo ka jiwi en gima se ngisi kindi ka kinde ni sani korto ober kodi nyakwara Mogajwang ni mar wan kanyo kod mich mabende bro dhiali Africa Champion of Trees Awards, creating a tree-growing ecosystem driving cultural sustainability. Ung'e ne achiel kuom rameny mag dongruok ma pinje ne oketo. En gin riekni mage manyalo somo manyalo konyo rito alwora marwa. Biblos ne joma jokritus unyalo paro kanyo ni ndiko mar chakruok kanyo nomiyo dhano ting' mar rito alwora gi ting' mar rito piny. Kuom mano ting' e lwetwa mopogore kod ngimani in iwuon alwora marwa nyaka warit. Mae momiyo amedo go poro nyakwara Mogajwang ni kata mana Sustainable Development Goals mulo weche mag rito alwora marwa. Abiro ka kendo sieko ka mar ng'isi ni achiel kuom okenge manyalo konyo rito alwora maber en pith mar yien. To kipidhe to adhiali kaw gini ka gima onego bed ni timo pile ka pile ngimani. Ochal ka rwako law nikech wan kama rach ahinya piny ma ka ok warito piny sani to tieng' mabiro biro bedo gi kama ginyalo wacho ni waonge kod piny monyalo dakie e lwasi mowinjore. Ung'eyo ni ka wamako lwetwa kanyakla ochakore kod ng'at achiel ni okere ne familia okere ne gweng' ne oganda ne piny. Unyalo paro sirikal bende osebedo ka oketo maino ne ni chiegni kaber ahinya wabede kod yiende malawna bilion 15 nyakwara Mogajwang. En gima nyalore mana ka an kod in waduto wakaw ting' kaluo gi Kenya mangima kamoro amora minyalo pidhe yien berndi. Kuom mano nyakwara Mogajwang wan kanyo kod categories mopogore opogore tieng' mopogore opogore inyalo yiero ng'ama iparo ni osebedo ka en ng'ama onego beni korichwo ne osimbo kuom okang' mar jiwo wach mar pidho yien to kowacha owacho to time to en gima uneno e gweng' kama intie. Ginyalo bedo group, onyalo bedo kada mana jafwambo gi keyo ma osebedo ka ndiko weche mag rito alwora marwa. Onyalo bedo kada mana riwruoge moko mag piny owacho. Onyalo bedo kada mana chief mane gweng'u kanyo. Onyalo bedo ng'ata. Onyalo bedo nyithiwa mane sikul. Ntiere ber mogundho ma ng'ama biro loye piem makama bende biro yudo. Irito piny idhiali kuom tich maber ma isetimo kokalo kuom awards ma iluongo ni Africa Champion of Trees Awards kokale Nyakalondo mari Ramogi FM kar chunje luo. Wakaw ting'wa wamakuru gini ka girwa nyakwara Ramogi nikech waduto ka watimo kamano
to wanawe sigana mar lokruok. Ibro pari gang'o? Ana wuon ibro para ni najiwo wach mar pidho yien to wacha en wacho gitimo. Ma otimo yedhi mago bono chope iti okinyi makawuono e nyakalondo mar Ramogi FM ka chunje ludongo winjore. Koro kawe jukumu mari kawuono nyakwara Ramogi ni ote miwinjira Ramogi FM kawuono ni imbiti kode e yor kelo konyruok ne gwenka ma intiere nyakwara Ramogi. En wach mar pidho yien, en wach mar konyo wadi alwora marwa. Chendo mokeno kanyo kod Kenya Forest Service kanyakla kod Blue Focus kajo wach mar ACT Awards 2025 e Ramogi FM kar chunje luo. Wendo mara abiro gweleka mana bang' kinde mono kende bang' weche mag ohala e Ramogi FM kar chunje luo. Wayudo ote mamoko. Nyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano ma nigo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano ma nyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito sa, wuok achiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Seche duto, kamoro amora, dalo duto ohala makare, mwandu mathoth, weche mag ohala e Radio Ramogi kar chunje. Machiegni e winjo weche mag ohala nyinga Roda Udhiambo. Johala matinde pacho kae ywak mokalo e wi medruok e nengo mar golo mwandu mopogore opogore e chirni mabende giwere ka gitero gi chirni ma giuse. Giwacho ni mae koro osekelo chochni mathoth ahinya ne ohelnigi kalure kod pek mar ngima kod medruok e nengo fuel kata modhi. Kusema tu kweli mafuta iko juu, hali ni mbaya kila mahali. Hata wagali pia nayo wanalia, hata mafuta ni bei kali, vitu zote ni bei kali. Sasa tunashindwa sisi hii Kenya tunaelekea wapi? Yaani kila kitu iko juu. Hatuwezi sema ati inchi iko mali inatakana. Mafuta iko juu, kila kitu kienda iko juu. Kienda kama ni hiyo Kikomba, unapata venye uliacha sio hivyo. Maisha iko hivyo. Johala gokoro kwayo piny owacho mondo miyo donjre wachno mar reso ohelnigi. Especially sisi wakulima wadogo. Ai mazee tunaumia. Hali ya mafuta iko na changamoto sana. Juu mafuta iko juu. Kama mtu anashindwa hata kujikimu kwa maisha. Sijaisaidika. Ni mimi ni mwenyewe ning'ang'ana na hali yangu. Na bado tu hiyo laundi mnataka tuwavutie na mtusaidie sisi wakulima wa chini. Mnataka tusurvive. Komachielo piny Kenya geto loso megawatts 20,000 mateko stima kachop higa mar 2040. Mai en kalure kod lipot mabende no landi kod riwruok mar Kenya Nuclear Power and Energy Agency. Jata tije mar riwruogno Justus Wabuyabo owacho ni stesen mokwongo idhi gere kaunti ma Siaya gedo mabende dhi muonyo omenda maromo bilion 500 ka stesen no biro keyo teko stima mar megawatts 1,000 kama moko idhi gere kauntis ma Kilifi kaachiel kod Kwale. Jatend piny Kenya Migosi William Ruto ne orwako gedo makamano owacho ni chenro no bende biro konyo sekta mar thieth kanyakla kod mano mar pur. Na hii project ni project ya maana sana kwa sababu itawezesha serikali yetu ya Kenya kuzalisha umeme wa kutosha na kuhakikisha kwamba hiyo blackouts ambao tuna experience huku western part of Kenya imeisha, na pia itahakikisha kwamba tutakuwa tumepunguza price ya stima kwa sababu price ya stima imekuwa juu sana, na hiyo inafanya kwamba wananchi wetu wanaumia na hawawezi kufanya maendeleo. Imedo winjo weche mag ohala e Radio Ramogi. Kawatieko weche mag ohala en piny Kenya kod mano mar China otimo nyasi mar dhialo riwruok magisebedo godo kuom kinde mathoth kamoting'o weche mag somo e kind sectors mamoko. Romo no kelo kanyakla jodito mawuok e pinje Afrika. Jatend migawo mar somo Julius Migoso Gamba wacho ni chenro makamago biro ting'o malo somb rowere ahinya to kokalo weche mag lony mabende biro konyogi e dongo uchumi ma pacho kae. Romo no bende noting'o kituke mamoro ji mabende nobagi gi jopuonjre mawuok e mbalariany ma Nairobi kaachiel kod mago
kowuok ka tiegruok mamoko. Because of that partnership, we are seeing a lot of progress in students learning and therefore being skilled and getting the best practices across the world. They are now able to compete globally. It's a partnership that we want to continue, and we want to continue progressing. Achievement in this country is in the heart of our industrialization. Mago eweche magohala nyinga Roda Odhiambo. Mago ne ayanga mag yore ohala pachuka kokalo Radio Ramogi kar chunja. Watch maber kuro chopo manze fomo chope mtake ndo hini ile legit fanta kuro biro nigi pesa machingi pai ingirio marfanda koso pesa usitens to record akazu kuro file the subani se chono madonze wukti nyaka sato munda chiri giriyanka kenyalo bedo jaloch mar miliona chiele juma ka funo flavor to mana gifanta ukiwin cash funo flavor mane donze Ramogi FM Ralph. Imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar. Lek mari mayudo tich gigo ne ochopo kare. Ei Talent Bridge Careers, watudo kod jondik ji tich madongo. Wachiwo sire yor ndikruok e tich kochakre oro kwayo, kiti kama itie, kaachiel kod nyise ka inyalo yudo visa mari. Dari kod kit e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Iwatol ka tudri kod WhatsApp namba mar 011-633-5256. Lim website ma en www.talentbridge.co.ke kata or email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimna ka iseyudo tich. Collins Okaka osekelo ni weche manyien. Pod wadito jaod bura mar County Assembly makileleshwa Mheshimiwa Robert Alai kobiro ka to wanachaka mu Kenya kama chato ng'anya kwa Mungajwang. Sa ena chiel gidaka pradek gochiko sa chiel gidaka pradek gochiko marukinyi makawuono. Mana kaka nasego ni oporo ni wach mar pidho yien atemo jiwe ka e wach mar pidho yien ni ema temo jiwe ka wach mabende longo kabisa ma okelwa kanyo kod Kenya Forest Service kod Blue Focus. Iluongo ni Africa Champion of Trees ACT Awards. Nitire gik ma oganda onego beni koro ng'eyo. Maendi gin meche ma bende maino ne oketi weche mag dhialo dhano ji oganda kanyakla kod migepe kuom okenge mag gisebedo ka gitimo mar konyowa rito alwora marwa kokalo kuom wach mar pith mar yien nyakwara Mungajwang. Ung'ene piny Kenya na achiel kuom pinje ma oseketo maine weche mag jiwo pith mar yien. En ng'a manyalo donjo e piem makama? Ng'ata ma osebedo ka nie paw juogi mar pidho yien ne weche mag to bunge mekwa, arita mag kuonde ma bende piae, nyalo bedo girube, nyalo bedo ini wuon, nyalo bedo sikul, nyalo bedo kata mana jogweng', kembe mopogore bede sirikal, jofuambo, ute mag fuambo, jomodich gi weche mag alwora. Mae gima awacho kuomi. Parni chendo mar oro kwayo, kendo wacho ni ng'ane taneno ka juogi mar pidho yien ni kuome, osebedo kotime, e juogi mosebedo koyalo, e injili mosebedo koyalo, parni oyawe tarik 1 dwe mar 9 higani, orumo tarik 3 giko dwe ni nyakwara Mungajwang. Parnia joma ibro piedhi moseketo rang'isi na dier gima ondik kuom gini en gima dier nyakwara Mungajwang. Wan kanyo kod categories mopogore, wan kanyo individual awards nitiere. Wabro ng'iyo ni to ng'ama osego kang' maduong' ahinya wach mar jopith mar yien wacho gitimo. Joma osebedo gi rikni mopogore mag konyo rito alwora marwa. Ne joma tindo bende mane bwo higa mar 18 okenge magitimo mar wach mar pidho yien. Ne joma ne gwengewa. Gweng' ma bende kidhiye tineno kanyo ka jopidho yien gweng' ber. Wan kod kategori kanyo. Sikunde mekwa wan kanyo kod kategori kanyo. Migepe ma bende osebedo ka jiwo wach ni wan kodu kanyo. Best Community Forest Association CFA mago te bende wan go nyakwara Mungajwang kod mamoko mathoth. Wan kanyo kod kidienje mopogore ma bende asewacho go maino en neno ni oganda ojiwo wach mar pidho yien. Wan kanyo kod NGO Awards bende, Most Trees Grown Award ma bende dhialo kendo puoyo migepe moko mag piny owacho ma osebedo ka jiwo wach makamano bende nyakwara Mungajwang. Migepe mag sirikal kod ji giwegi bende wan kanyo kod Special Awards matumo weche mag innovation. Wan kanyo kod Media House Awards kod Journalist Award. Nyakwara Mogi ma en gima ber entiere kod thuoke mopogore kuom mano gimetim dhie mbui igwel mbui ma bende biro mi thuolo mar ng'eyo matut
kako nego beni koro ioro kwayo mari. Dhie mbui ma www.actawards.org www.actawards.org okelno kanyo kod Kenya Forest Service kanyakla kod Blue Focus kokale nyakalondo mari Maramogi FM kar chuny jaluo. En saa 1:42 mar okinyi masani. Namba na masuduka kidwako kod mbaka nyakwaramogi en 0722 299 777. Maramogi Musenya tema podi Eliud Onyango would say mekarareo ero kama na enya ayudo ote mari kama ber ikona kanyoni maka joma siasa wange dongo moro ka wachoni okamor gima jakom kod jo ODM timo mar kweyo MCs ma Nairobi kuom thicho okosa kaja mano dong tamo MCA tij margi matimo oversight ajali jarongo wacho kamano. George Third Eye for some daughters of Serbia Women Republic accepted the and Maromo Elfauchel Plus since 2017. Benanyalo participate in this competition by nominating myself. Yes, you can. Inyalo gulmana bui mawacho no to ise manadonjo kare. Safaricom popote ulipo osemio abedo kod tudruok malach kod wede osiepe kod joma watiyogo kaluwore kod kinde mag offers mag miyowa. Okay, mbosi ugunja ka network chandowa limnua uru gi jo Safaricom. Okay, erokamano ahinya. Maka jomo oyawre Newton Ogola, erokamano Newton Ogola ayudo nondi kama ber. Mesha Kojwang Feregola Wood Kabwoch Malele, erokamano ahinya kuom ote mari kaendi in bende. Maramogi oyawre machiegni. Benson japicha machiegni. An wach mar Sakaja ni kanyalo we. Nita neno ka MCS oketo weche mapek mokalo. Kaka mage? Weche moromo tero ng'ato dala. Ka drainage odinore Nairobi overflow ka koth ochwe. Yes. Nairobi otemo taka olel lwang'ni biro kelo minyaga ng'enye to kod kolera biro donjo. To jogi obedo assembly komedore gi ketho mamoko. To neno ni kalure gi oversight role momiwa kikatiba. Yes. Winyo nego water pach wacho bwina mapema. To jomoko dhi bedo piny to neno na pana. Wakao interest marwa to wawe interest mar jopiny. To giketo muga ni mondo dhi mbele gi tich. Ma en a very big blow ne jogo ombulu man Nairobi. To kendo kae makoro ne dwaro political advisors mondo bi kuom baba. Yes. Mondo nonyise ni baba ae wachi ni biemos. Kauru interest mar jo Nairobi mondo uket mbele kasa kaja ticho tamo. Dak no via dala ngomi konye ne kasonko Nairobi rito te kata sonko ni kano temo. Nothichoko kare diere mano we sonko mothichoko jakare nyiso ni joka nong'eyo demokrasi nomiyo jo assembly thuolo mar timo tijgi. Itemo wacho ni assembly otwe gi duond buche mag siasa. Omaka mafuanda. Assembly man Nairobi omaka mafuanda kendo ok ginyal timo tijgi momigi katiba omiyo jo MCS man Nairobi. Yes. Mago dhi dala te ginyiso reme telo ma e yor telo. Kendo an gadier ni assembly almost 98%. Mag MCS ma Nairobi dok dala te gi disappoint joma noyiero gi Nairobi seriously VJ. Erokamano ahinya. Joseph Oyugi from Lindi Ward Nairobi ka wacho ni maka joma the party must give direction to its members. Ji ok ong'eyo kaka political parties tiyoga pile ka pile. Tipenja kanyo ni dogol Johnson Arthur Sakaja. Jalupne ma ji ok ong'eyo ni bedo rito Nairobi. Ji nyaka som siasa namba ndege isomo gi malo. Ok airport kopio. Erokamano ahinya. Josiah Alaka kawuok Lakisama Nairobi. Maka Juma Sakaja is a letdown to jo Nairobi ka. Truth be told, nothing is going on. Mana Madishicha bende nyocha winjo ka MCA Makileleshwa nigoge wach. Angi penj na goni to audit negitimo. Magido duoko nade. Okay. Victor
tabu ma Nairobi and the owners of capital ma for over long period of time osebedo ka gombo ni gini magi control Nairobi. Dongu ngege, ano ka ngege, kipim na jatenda yawa. Ni jogi emanyo jakom gi Ruto go kwano ni gini ne nyalo dhi posore lwetgi. To gi siasa marwa munyoro cha ne nyalo dhi duopi gi wiye malo. We are not ready for any instability in the city waol. Ero kama na inya. Mheshimiwa Robert Alayo yoro kanya kwa Ramugajwang usechwake to na penjo ni e pinyi luo masani weche mag accountability bende nyapnde. BMCs mekwa makalo bende nyalo timo gima jo Nairobi ni notimo. Kata mana buogo matin. Mheshimiwa yawore. Yawore hinya. Ero kamano vioje. Ichio maber. Achio maber ndalo mang'eny. Uchio gelony manade. Ano ade. Koni 98% dhi dala. Benson Owilo wacho ni 98% mag 124. Nyaka dhi dala. Nyaka dhi dala. To yini gimanyocha campaign manyocha wango. Nyocha manyo signatures 100. Yes. Mar golo Arthur Johnson Sakaja. Kendo initiative ni okapano setho. Nikech ker men wuon piny nowacho ni gima timore adwa bedo gi conversation kodu. Yes. Nikech gima osetimore Nairobi ni okapani jok moyier nyalo ywaka ni samoro ji wacho ni giywak e yo marach. To amba winjo ywak moa kuom jopiny. Koro adwa ng'iyo ni ang'awa nyalo timo mondo wa rectify the situation. Okay. Koro korwa baba no nyiso Sakaja ni en gi 1 month. Kor ker William Ruto no nyise ni en gi 2 months, 60 days. Gine no kobete meeting achiel. Yes. Koro samoro ne onge synchronization. Baba no miye time matin moloyo. Ma baba wacho ni this is the last time mobet piny gi MCAs gi leaders ma Nairobi mondo gi wach Nairobi. Taparo ni gima ne ji owacho mang'eny ni gik moko ok dhi maber. Okay. Weche mag health aywak ng'eny. You know the basics mag Nairobi. And ingeni Sakaja en ng'ati. Nodonjo ka en governor, nodonjo governor ka en jahigni 37. Yes. Pradega biro en ng'at matin kabisa. And governor ma Nairobi a president mar Kenya. In a way. Because the only highest ranking politician after governor of Nairobi in the political capital more control is probably the president. Yes. It is not the other governors. In Nairobi, duong moloyo the bottom 30 counties combined. Koro king'iyo hierarchy. Baso gi kaka capital city obet. Capital city en mana kama wantie. Constituency ma wantie sanen. And Dagoretti North. Yes. The same word ma wantie ma Royal Media bentie Ramogi ntieni. To iyudo ni capital city ka ke wuotho. To jalopne ntie bathe kod governor mane. Governor Beni bathe. Kata ko receive international dignitaries. Ke airport, governor ntie kanyo. Kuro, governor is just a heartbeat away from the presidency. Nairobi chuny Kenya. Nairobi chuny Kenya. Makara jo Washington DC wacho ni Nairobi wacho kama. Give me reference to Kenya gi Nairobi. Taparo ni en gima rach ahinya design mar politics marwa. Nine wakawo governor ma Nairobi. Gigimo control ni. Gigima dwarore ni strategies madwaro no bed in place mondo lok ngima mar ji. Keche demand mag jo Nairobi ok chal gi demand ma jo Mombasa kata Kisumu. Yes. It's very unique. Keche Nairobi ji ng'eny. But infrastructure bupogore. Yes. Iyudo in Nairobi sani kata mana skunde 70 to 80% of the schooling and private. And very unfortunate situation. Koro aparo ni gima ber kabisa ma nyo wachnwa ni wabed kikwa tamre choko signatures. Wachok signatures. Okay. The maximum amount of time we review and 60 days. Okay. Lakini kawuono aparo ker romo gi governor gi speaker gi jotend assembly. Tomorrow oromo gi the whole assembly. Okay. Mondo ji onyise pache. Baso wabed gi framework mwadhi tiyogo. Baso wabed gi timelines. Ni ino negi deliver ma. One in the meantime. Kawache ni impeachment ni not amwa assembly kacha. Wado impeach mbele jopiny. Okay. Impeachment wadhi timo mbele jopiny. Mondo kik wabed gi charges ma wapando. Okay. Kuro impeachment ni wadhi yawa session gi media. Okay. We lay down the charges. Okay. What are the charges? Charges mokwongo gen ubadhilifu, yani misappropriation. Otio marach gi pes jopiny. Iyudo ka allocation motimo mar kaka gimilo reddition accounting. Yes. It's a very nice initiative. Nyithindo nego chiem. Food for school. Yani skunde mang'eny kata mana Nairobi ka. Nyithindo dhi school get gi chiemo. Sani ji wacho ni
there's Kibaki no introduce free primary education. Madier no introduce. Lakini ka nyathi ochieme ot, kata teko mar dhi school tame. Koro kinyiso nyathi no dhi yudo chiemo school, kata samoro ochiemo mowene nyithindgi manoriyo kech dala ka hot ka moternegi. So it's a very nice initiative. Lakini chik mar Kenya oko depend on the benevolence ber jatich sirikal. Chik mar Kenya ni nyakelo chik. Majority have their way, but the law has to be followed. Okni minority have their say. Itemo wachini we don't have any law maguro wach mar dish in a county. Onge framework. Onge framework mar dish in a county. That is a national government function. Why is it operating? School feeding program is a national government program. Yes. Wase temo nyise ni governor to tamore basari wa ntie chek ma regulate. Yes. Basari allocation madwarore in Nairobi County is around just 320 million a year. 320 million, lakini okaw 1.2 billion okete gima okinyal baso gima jokma operate dish in accounting ni, it's a private company. It's a private, they call themselves NGO. So beyond dish in accounting, bokaneno gimoro something else magitimo. So en gima kunyal audit kaka assembly because it's a private entity. Yes. Even the Auditor General does not have control over it. Does not, unless we ask for special audits. You don't know today. Kechingini chikma serikal dwaro kara procurement. Yes. Chiemo go yudo kany. Not only for accountability, but also accountability ni chiemo ni akanye. Suppliers and ngade. Tendering process atim nado. Chiemo gi begin ma to kingiyo growth mar nyathi. Government nigi vision mare health wise. Nutrition level. What is the content of this food? What is the nutrition level? Mangini gik ma ji ngiyo mangeny. Wewe kata pesa malal ka. Kata mana teko mar nyathi, growth, retardation, ango. Nti gik mangeny masirikal ngiyo kuom feeding nyathindo. Ngini wacho noga ni yot ahinya mondo poison the human being through food. It's very easy. So en gima ok wanyal weyo ni ng'ata ng'ata ni waparo ni ngech saka jabuonjo mang'eny ni koro magi manyaka wawene aweya ni za Kenya. Sirikal ok ti kamano. So runaway corruption gi mismanagement. Mismanagement of baso gik mang'eny otimo ko involve assembly. Nitie gimo chako kaka Woodley. Mogo ute piny Woodley. Yes. Ogero ka. It's a PPP. Public-private partnership program. Yes, o partner gi private company. Omiyo gi puodho, gi gero, baso jok mane nigi utego imiyo ute then modonge uso. But gimora mora mitimo ka has to pass through assembly. Oku invite CEC in charge of fiscal planning? No, but before even get to the invitation, kapogi chako gini. Yes. The assembly has to approve. The relevant committee. You pass it in the cabinet as a resolution, then you bring it to the assembly. You watch any assembly, vote on this. Okay. Is it to go on? Because the same thing, Pangani. Pangani, yes. Yes. To Okwamo Nyakasani. Because Nagimiyo Ngachacha puodho nigere ute moko county cow moko ibo uso. Yes. Yeah? Mondi recover pesani. So the developer comes with the money. The county gives land. Developer onge pesa. Kuro jogi sani okaw title deed mar puoth sirikal. Gidhi giboro go loan. Kuro wapenjo ni developer chacha en gima nokelo en ang'o? PPP ni. Nika structure mar PPP ni ngani biro gi resources meke pesa na. Obiro gi pesa ne. Wano chiwo land. Mami land no iti ok ni land idhi boro go loan. Pesa en mari. Kuro pesa nini emidhi koni atiyo gi pesa makama adhi uso giwa adhi yudo profit machal kama. To ngani chakawo title deed mar Pangani no. Ochako dhi oboro go loan. To penjo ni to kuro ok involved assembly again. And we went to court and that thing was found to be illegal. Yes. Because at the assembly level no intimidate mo compromise jite mo nyise ni this thing has to go through a participation level and the court ruled ni okay constitution ma KCB not work title deed. You see, the same thing ndalo moko bigi moro wuok ni Jivanji gadenzi winjo the CEO mar has they did those things. It is very unfortunate makivinjo it is not Jivanji guided by the okay Jivanji ni
And Jivanji Mantiengara. Ngara. There's a piece of land there which used to be owned by the Jivanji. Yes. Jivanji used to be resided in Muindi Manelo and Jivanji, which had a lot of influence there. So, Koro, Gimoti Mogi, Iudoka governor or respect law. Ti Udoka Tokatamana decency mar tiyo ne jopiny. Yes. Yudo ni en Shaka Hall or create a new center of power. Sani nitie kamoro Riverside ka Kileleshwa ka miluongo ni Shaka Hall. Iluongo ni Shaka Hall kanyo ji dhie kichinjio. Iluongo ni ji kidhie kijok michinjo koro kipenji. To gima timore kanyo en ni kidhi kanyo tiyudo ni all the CECs ma important. There are very few, 2 3. All the chief officers of Chop City Hall. There's a new center of power. City Hall offices are free, but government has its gazetted offices. The office location mar governor ma Nairobi. The office is why do you go to a private office? Ka wuono ka an MCA adhi na dhi timo oversight kuchocho. Ti yao na guok okaya e dot. Don't man trespass. Trespass. What's a private property? So why is the governor? In a private property 24/7? Uchigo samoro kata 3-4 months ko konyono City Hall. Yeah, konyono City Hall. Ingini kuda sumbi ne wagoyo ka wanoko. But if you go back to the county, onge ng'at manotiyo mabet monotemo molo kuda sumbi. Ne wagoyo nde. Lakini koketo processes, systems, gi procedures, and somebody ma kiwuoyo gi employees ani to goje ni hapa umejua tumekuwa na governors watano. Tumekuwa na governor Kidero, tumekuwa na governor Sonko, tumekuwa na governor former speaker. Tumekuwa na Kananu, na saizi tuko na Sakaja. Na probably wengine watasema tulikuwa na 6. Because NMS pia walikuwa governor kivyao. To giwacho ni kumjogote. Onge ngano temo keto processes and respect employees, MCAs, suppliers, contractors, maloy woda sumbi. No temo. Kechinen corporate manager. Nairobi needs a corporate. You would assume no employees ka gina 1400. Magdi funk local authorities. No reduce, no remove ji 1000. Modong 11,000. Mo chako employee ji 1000. To kanyo ne ji lose pesa. There was no pending bill mina no gisani. Once anyone pending bill for 123 130 billion. 120 to 130 billion out of the 140 billion ma owed by county authorities. You don't need Nairobi nigi 120 billion worth pending bills. To pending bill mang'eny jo biro ndalo NMS. That mess mar bang Sonko to Kananu to NMS to speaker. Korojine, it was a messy affair. Basi NMS was even funded by national government. Yes. You don't get funded to koni bikicha kiweyo pending bill. Kuri penye ni pesa kinode kanya. To lakini koro kingiyo maber in all fairness. One ogeri you would sumbi malich ma we would not forgive him. But if you go to those books, and I think the history was very unfortunate. History knock ni kore hinya. Ni nen first devolution governor. Koro structures was you not understand. Yes. O compete against himself. You know, you are judging him. Ni jingie compare kode. Nge ngane ngiyo ni ngane no perform kama indo kori timo kama itimo marach. Mage yuak maun kaka MCAs. Mage yuak magwa. Okay. Kendo yuak magwa gi wasengiyo makoni wasengiyo gi omiyo nodari governor wuogi. Ngini samoro yuak inyalo bedogo. Te wacho ni ki replace it ang'adhi timore. Makimana kanyo. Ki replace ang'adhi timore. Ero kamano. En saa ariyo ideka chiel Collins Okaka kod weche manyien e machuok. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche manyien e machuok gi Collins Okaka. Kamara bara mintinye kono mga juanga rwakini machiegni magi moko kuom weche maikoni e yono madimba kochopo saa 3 e wang'e ka thothgi gin mago matuch kowuok e kor gwenge ka rango weche mag arita ne jatend migawo mar arita maiye Kipchumba Murkomen odiochieng' ma kawuono geno ni dhi timo limbe e kaunti ma Busia mar rango weche mag arita chutho to e tong' mar piny Kenya kod Uganda mar neno ni weche mag arita oridi e kind pinje ariyogo. Kopogore kod mano bende jodak e kaunti ma Nairobi pod medo golo pachgi
ewi ng'ukruok mar paro manyo nitiere mar thicho oko e apis gavana mar kaunti ma Nairobi Mano Johnson Arthur Sakaja ma bende koro nyo tonye dakika mogik bang' MCAs nyo wito oko paro ma kamano. Kopogore kod mano bende obro kelo ni weche motendo kod mago mag somo ma bende nyaka sani sikunde mathoth e pacho kaendi kokalo kuom jotend sikunde go ywak ni podoka giyudo omenda masiro somb jopuonjre kata doko ne sirikal nyocha ne osingo mar chwalo omenda makamano ka ochopo giko juma mokalo chien. Magi kod mamoko mathoth watudre koromo saa 3 wang'e kadugo kod wechegi e yono mar dimba ka thothgi gin mago motuch kowuok e kor gwenge mopogore opogore. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Collins, chal gima ibro keto raida kanyo. Ni MC Makilele Shwa Ward owacho ni push mar golo governor pod ngima. Pokoto? Chunye pod gudo. Ete me wajinye pod gudo ngama pod okete ICU. Ine ICU. Okay. Iwacho ni Nyasaye ni kod. Mheshimiwa, kogole to ang'o matimore? Aparo ni gima penjo maber ma dewa penjere ni koko gole tang'ade timbre. Okay. Koko gole aparo ni Nairobi ok dhi yudo kony nikech gima natemo nyisi en ni wase review gima dewa tim maber and kata speaker stay ngini Governor Sakaja biro kaka governor manyien, the third elected governor directly by the people. Yes. But the fifth governor in the Nairobi County. To gima ne waneno kacha nkech ne wabet piny forum mane wantiere nkech jino pogoro po Kenya kwanza noromo gi Ker to wane waromo gi kaka Joazimio ne waromo gi Baba Raila Amolo Odinga kod Fred Kumo. Yes. Kod other leaders like George Aladwa mane MCAs ne kasani ok morgo. Okay. Nkech kaka no wuoyo kodwa. To negi dawo nuko so ngeni ngat mobiro elected directly by the people kidwa no tine jo piny to ko intimidate. Okay. Kech ka VOJ kawuono oyier gi jo piny nyaka miye respect ni ntie nyaka professors modhi ogone kura. Ntie nyaka wasomi moko ma to ntie kata mata ng'at moro mathagore mabe dwaro kony mogone kura. Ka disrespect VOJ ta disrespect nyaka ng'at mano elect. Koro ko wacho gimoro ma an okati kode iye kuno nyaka koni ngani wacho gimoro we amie benefit of doubt ngani nti gimoro mo wacho kama we have to consider it. To kibire meeting ti wacho ni ko ku save Sakaja to ko dhi miu certificate. Obiro gi closed mind. Obiro gi closed mind, intimidation, gi threats ma ngini ko wuoyo ti nyiso ni jakombo ko wuoyo. Ene jakomar ODM Nairobi. Tanyiso ni mai siasa machon. Ok ene jakomar board mar yiero. Ok ene mar board mar yiero. Koro language no ber lakini was review gimoro mama Sakaja osetimo mwa bet kode piny. The first meeting mane wabedogo waisi ni governor mondo ti maber nyaka ng'e ni revenue dhi yudore nade. Kech mondo Nairobi nitie gi unique position ni Nairobi e counties ma Kenya ka te. Nairobi nigi own source maber. Yes. Tiyudo ka sani Nairobi struggle masa moro kata uma beidwa kale. Kiambu lao Nairobi. Kiambu ok onya compete go. Nairobi is trailing Kiambu. Apenji Kiambu cha kata Kajiado. Ni Kajiado chalo Nairobi. Nairobi sani compete Homa Bay. Ma iwinjo ni Gladys Wanga dabu ipenje ni hapo Nairobi cha inyalo chiyo to ng'ato nyisi ni ani kawuono ne wa collect 3 million. How kata ki wuotho kar VOJ wuotho gi book kai wacho ni kawuono miya likizo mar one man parking kende wuotho ndika kama idhiro ni averagely parking kende nego bi ni 100 million per day odiochieng' achiel ok odiochieng' ariyo. Tiro ni jomoko collect pesa industrial area. Ngini industrial area ka trailer park ten 4,000. Trailer achiel park 4,000 shilling. Ok moko mo chulo 200 gi. Hapana. Trailer achiel park en 4,000. Industrial area go dhi pocket ng'ato.
Kidhi kacha kata kawuono wuoga gi receipt book. To idhi kata gi phone app ni. Kin gi app mar Nairobi County, Nairobi Revenue Authority. Yes. Kidhi kanyo, iwuotho ngara kanyo. King'iyo nembni mtoknigo, kitemo chulo, to yiene ne chul, nyiso ni ne pok ochule. That system will not allow you to pay kana osechule. Kidhi ngara kacha chabe winti kama matatu pake stage mar matatu go nego bed ni chulo pesa ma to ki ing'iyo kama tiko ni ang'atimore. Ere kaka ng'ato nyalo wuok to wacho ni 3 million. Waneno ni saving governor ni mondi ti nyiswa ni revenue no dhi yudo nani. Governor no wuok kotetni chalo ka gimo seng'e kaka gino dhi timore. No nyisowa ni Robert kipuru to the assembly anabo keep to the executive. To ako ni ng'ani botiyo nade. From then on, anasinyiso jogi ni ng'ani oka trust. Kano biro go addition account anyiso ni under which framework. Framework mane kano biro go. Kidhi kana ngech na ndalo ngeno kadonjo immediately no keta e park. Yes, moguli e park. Na okita e park kora park every time mane jogo biro tingi revenue. Gimoro molando kana nyaka no se collect the highest amount revenue. Let me tell you for a fact. Ni onge proof ni Governor Sakaja se collect more than 9 billion. Onge ing'inyo gimara we kata ka pok penjo ni pesa no dhi kanye. Governor dhi TV to wacho no collect 13.5 billion. 9 billion poko kalo ga nyaka nene. The highest amount of revenue mane Nairobi no collect ndalo Evans Kidero 12.5 billion. Ndalo mane Kidero governor nyaka sani KRA revenue ne ose grow close to 3.8 times. 4 times gima angome war Nairobi cha stagnant revenue streams mani keto chonka gima masani is almost 1/10 of what Kidero was using. Koro driver mar county marach